Nyokora mo joang nengo mano mara mauta medo nyolo paro mopogore kanyaka sani mago biro kawuok e counties kendo wamedo mana winjo gi kar kae wacho ni en late kichope pump mano mara mauta e kuonde mopogore dongi thuolo ma dakika 10 man godo e studio kar kae mar mondo mi warangi ane ni nyaka sani to giwache nade e paro mopogore mantiere kar kae gini ng'ado konde mopogore beno nyacha dana chako kod tielo ni kendo kae nitiere oganda mano mokwongo gi wacho gin categories mopogore kar ka gi jo siasa ma wacho ni sirkal onego beni timo gini joma moko bende wacho ni watemo wan kar kae kono chako mokwongo Dr. Abdul ne wacho kar ka ni kik wabed gi weche mag blame game ni jogi otimo jogi ok otimo onego time kama onego time nade gigi duto koket piny to oganda duoko wacho ni ero sirkal nigi ting' mag rito ngima japiny kinde ma nengo mar ngima idho nikech medruok mag nengo mag mauta ok oidh ne joma mantie broad based ok oidh ne jok mantiere kocha tiende ok oidh ne jo one term ok oidh ne jo two term oidh ne ja Kenya bende sirkal gino onego bed ni miyo kibaji gi sani kaluwore kod gik matimre kata kiwacho ni gin pockets ni ero moko nitie mana masawa mar piny Kenya oganda moko wacho ni pok waneno ka gintiere gwenge mamoko sama gitimore kamae sirkal onego kawe okang' mane kamano Cleophas adira makende ni sama piny tek okotek ne ja Kenya kwanza kende okotek ne ja opposition okotek ne ke ja broad based otek ne jite to atua monego bed ni sirkal kawo en mana atua mineno kata mana gima nokelo broad based ni nondike achiel kuom the 10 point agenda ne en manyo kaka ngima nyalo dok piny ma japiny winj yot Kenya kendo kaka nawache mokalo cha Gen Z no dhi ndara kacha nikech ngima no bedo matek to koro 10 point agenda achiel kuom gi ni ere kaka inyalo duok ngima bedo mayot mauta kadhi malo ngima bedo matek mana kaka ne waseneno chien kacha cha ni bech mauta affect economy kamoro amora kech transport is a major tool sector mar uchumi mar piny ma mzigo obed chiemo obed ang'o igolo koni kitero kocha cha titero mana gi transport to transport ni en mauta koro tiende ni ka bech mauta ni malo to bech transport be dhi bedo malo to ang'e yudo ka jawero cha bei ni te omiyo jang'iepo mogik en in gi an madhi e duka ma yudo kata ka gima ne beche siling 10 ka ngochopo ni koro chopo ka en siling 70 tiende ni 60 momedore kani en nikech bech transport bedo malo koro sirkal onego mi jo Kenya chir ahinya to koro sirkal ma koro ne mar broad base ni kik neni kata mana wach 10 point agenda cha en gima ok gi tia BD mondo bed ni en gima obedo achieved one of the agenda ne en wach duoko uchumi piny to nego sirkal wuogo motegno mi ato pod kata ka ja broad base kamano to akwayo sirkal matiko wuoyo no mar Daktari William Samoei Ruto Mbadi Nyang'e jatend omenda nigi manyi mbinu mar loso wach mauta ni to pod aduoko mana kuma gin mana giwacho gi dhogi kane gimiyo wa report mar weche mauta kaka ne chalo dwe mokalo dwe mar 4 ma ne nitiere kaka pod inyal tuga ng'owa gi road development levy gitugnwa godo bi dok piny mondo kik ja Kenya winj ni ngima tek ahinya kako tekne kamana ahinya Dr. Abdul